Migori ma wan go sama kora lose ni aneno ka nitiere services kata tich mosechako dhi nyime mane nigi ng'ikruok. Achiel kuom tije mane nigi ng'ikruok ne en wach yudo pi maliw minyalo tigo e ot e kuonde ma iluongo ni municipalities kata township, kama iluongo ni Rongo, miluongo na Awendo, mago municipalities miluongo ni Migori gi Kihancha. Kuonde go duto e higni 2 mwasebede ofis gi, watemo timo sinani, watemo timo kinda mondo pi maler obi ne jodak kuonde go. Ei gwenge, kuonde ma ji aye, kidhi aluor Manyatike, aluor kata Manyatike kidhi e wards waduto, Kachieng, Kanyasa, North Kadem, Makalda, Kanyarwanda, Kaler, Miuru, kuonde go duto gi kakoth, watemo kunyo pige mang'eny kaka county, kendo watemo riwore gi jogo makonyowa miluongo ni partners, development partners kaka FAO. Watemo loso pi mang'eny, kidhi kuro tibro yudo ka ikaw Kachieng no Kanyasa kende, wan gi boreholes 6 ma wakunyo kuro. Kibiro e dho nam no, kidhi kata mana e West Kanyamkago kuma seche moko oro ng'eny, bende wan gi boreholes buora. Kibiro North Kanyamkago, mago ni e Uriri, to kendo kibiro kuonde machalo Central Kanyamkago, to ok wawe chien Awendo gi Rongo, nikech wadwaro ni ka watieko tamwa to thoth ji ni machiegni gi pi. Pi mineno ma onge ni kidhi kata Suna West, Suna West, Wasweta tu, Wasimbete, Wiga, Orubaragana, to kendo gi kuonde mamoko e Suna West kanyo, ibro yudo ka watemo choro pi maler ni kidhi e pinje wa mag Kuria, be ok wawe chien. So gima watimo en ni